Kato bedo ni wacho kanyo ni jatend piny William Ruto nyaka wuog e telo. Nyicha waneno ka jatend piny Kenya William Ruto embino nyiso jo Kenya mar mondo mi jo Kenya omiye thuolo mar mondo mi ochop singo manochiwo e kinde campaigns mage. Kolno ni ong'eyo gima otimo kendo jo Kenya kidek fwenyo bang'e ni en emobiro loko ngima jo Kenya. Jatend piny Kenya onyiso jo piny mar mondo mi obed kod horruok makamano. Bende jopiny oseikore mar horruok mondo gine gigo ma jatend piny Kenya William Ruto bro timo. Kato bedo ni nyaka sani koro jopiny osebedo ka wacho ni jatend piny nomiyo wa singo mathoth, to nyaka sani pok waneno ka singo moro amora ochopo kare. Hannington. Ero kamano, enti kare education kacha dongo matin. Kod kaduog kare. Wach education an kae nikech weche mag somo. Ahero wach somo, ahero wach telo. Kwa ng'iyo time ma Mwai Kibaki ne president, there was free education. To sani down the line over 10 years, to ng'ato wacho ni there is no free education. Ma capitation igolo from 22,000 to 16,000. Nyoro kana watch news, iyudo ni gino timre, then there is a school moro e Rift Valley nilungre ni Bometa school. It a ghost school. Yani sani koro wuok from ghost workers to ghost schools. Ma school ni oyudo 50 million. To wan ka gi jatelo matesha ito nyiso nango ni ok wanyal pesa ma wan go tin. How many ghost school manoko wach ka jan kech gino ka mpo ni nyoni watch news en gima no wache. MP samana gi bedo scrutinized the parliament. Koro da wacho ni pesa nitie Kenya ma uji nyalo somo. Kendo basa risi nyalo kawo matere kocha ma chul direct. Bwana no wacho gimoro about pamoneja sesa kochiwo basari. Karambe pamna uru nikech karambe kana student leader na introduce bursary as a student leader. Kana run budget mar 4.5 million Meru University. The first student leader monda introduce bursaries. Mana miyo student bursary 5,000. To one game pio kama miyo bursary 8,000. No ka expect mon jogo pamna nikech I feel ni mano right ge macha pesa ge manigi golo through student union. Koro bursaries gi onego chok gi from MP, MCA, women rep, pod work gi treasury, oket gi Ministry of Education mond gicho fee ma nyithindo chulo obed reduced. Kabire the same watch mar help be. Help ok nya wachi nikech iwacho ni yes ngato ka kan podan gi loan mar help. To adhi tiyo Kenya, adhi ati Uganda mondo mi ko abi chul loan mar Kenya ok nyalre. Opportunities ni e Kenya. Lakini mondo mi oyud opportunity mondo wasom. Anase somo to nyisa ne okel teach through affordable housing. I'm a cyber security by profession. Koro sami nyisa ni okel okel affordable housing mondo adhi tiyo Kenya. Yes, unless mondo ka poni ntiere part moko, but part gi wadhi yudo gi nade. Koro government onego ng'ene ya kata sama gikelo empowerment ne jo boda boda. Ok ji tema nyago boda boda. Ok ji tema nyaribu tuk. But it is a good initiative. But for an group moro mar jomoko. Mamano, I really appreciate kata teach ma PS temo. Personally king'eyo kata luo Nyanza. Jotelo matiyo kikwano jok ma kelo empowerment ne yudhe. One of them is NPS Raymond. Mabe I'm sure ne kata jok ma support Ruto. Mostly mawuok luo Nyanza. Gi support through an avenue mar PS Raymond. Madeni PS Raymond onge kanyo. Sanide almost 90% marji will be opposing William Ruto. Kwa biru kunga president gima ng'e kode en ng'ama apart from bote ni manosomo cha. Nosomo gi ulungo ni PR. Public relation. Kendo ng'e keli sana mi ng'e ni ng'ane gima wacho ne dier. Mata odhi timo kawuono godhiambo. Odhi timo mama kolew kawuono godhiambo to by sadek. Okacham kuon kapok otimo gini. Then romo kinyi kendo chako kelni another narrative manyien. Koro mane momiyo kata sana wacho ni wamiye time mondo titinje. Kane odonjo no wacho ni within 100 days gik moko ne dhi timre within 100 days no sani to from 2020 nyaka 2024. Koro gima sing'eyo ni President Ruto en manyaka wa blame. Ok adhi blame governor na ma en governor Nyong'o. To at the same time nyocha chien kae during that Nadgo report ne wacho ni pesa onego bini bire county kod mondo ti. Mangiso ni pesa nyocha onge kate county. Pesa ni national government. Koro en mani gima timre kendo Joyce luo wakae wan gi shida moro mar a section mar jotelo moko. Iwacho ga ni joluo riek, but joluo riek mana ka gin e kikundi. Koro sani koro kwa jakufwenyo ni kara wasego believe ni ng'ani riek to ng'ani ok riek. Nikech kwa ng'e ka ng'ani wuoyo nikech koro wan e broad base idhi e page mar jatelo motiko ne dier. Ma ng'ama bedo ka support ni ng'ani riek. To gik mowacho gi be gimin riek kod dier.
chien ka nitie jotelo moko ma nyocha wuok e lumo nyocha seyo gik matimre sirkal to nyocha kawo gi nang'o ni jogo ok dwar no maber. One of them was senator governor ma Siaya, James Orengo nyocha wacho gik moko ma kikawo gi mon mi ong'egi to wachni adier ma gima onego bed ni president timo. Kata my governor Nyong'o, there was a time mano pinpoint some of the issues to nitie jomoko joluo moko giwacho ni gin e sirkal gineno ni Nyong'o timo marach, Orengo timo marach, to jogi ne pinpoint mana gik moko ma wacho kagi, things like police brutality. Onge kaka wanya bedo e government wa support to bwana ni nyocha go risasi motere hospital ka nyocha neno ng'anyo mokalo nyocha uchware risasi ma nyocha nyo hospital chien ka ji osebedo kinego. An awuon nikech asedhi street akene jok ma support sirkal fully ma ok dwacho kata police brutality bose ga wuok chieng' ben kata gi piche chieng' wanyacho ni ma chieng' mana ni street pok no bedo kendo mane gima kelo wach mar conclave cha kenya anyawacho wach intergenerational conclave. That is something I really support ni mondo timre nikech asebedo ka dhi street mondo mi gik moko bedo change. To the moment moko luong ni sawa banya dhi mondo awach ni magi ma onego timre. Yes, I'm ready to go mondo mi pinpoint government. Mabe akwayo ni government on that day kiko kawo jok mara aligned to government. Nikech mano is another problem. Sani wadwa wayie ni mondo yudhe mondo dhi for conclave. But what if government odhi keto gina way ma jok ma nita support eka kata ka nyocha pok ji odonjo e broad based no maga jok midhi kawo ma kose dhi mbele TV to mago gin ka gidhi kacho ok gidhi wacho mind mag Gen Zs kaka ire piny ka gidhi bedo aligned to government magin gidhi support government. Onego government kaw during that conclave okaw jok moko mo feel ni nigi issues mani Gen Zs ka one more fail mondo wacho ni magi my government orach. In ga President Ruto mako Kenya timo kaponi between sani nyaka 2027 ok inya kelo mondo kembni oti Kisumu onge kuno midhi mi 2027 lakini ka kuro sani education oseng'adi to up to sani onge kambi moro moseyaw Kisumu county matiyo. Pesa no dhi kanye? IMF gi World Bank miyo Kenya pesa through loans. Be gitimo oversight ni pesa ma ochiw ni odhi otim gang'o koso pesa ni kose donjo gin as long as ni gidwaro back. Yes. Korka